Kamachielo nyakorom Gajwang' sirikal oyango ni counties 18 ma igeno ni dhi bedo kod midhiero mapek e kinde kodh El Nino migeno ni dhi chwe pacho ka chakre dwe mar 10 higani. E oboke mochwal ne ute fwambo kowuok e bad migawo mar arita, counties ma Nyanza kamoting'o Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori gin moko kuom mago ma koro dhi bedo kod oula, tuoche matuch kod sienyruok mar lowo. Jafwambo Cynthia Onyango nitiere kod ler. Piny Kenya medo ikore ne koth mapek mar El Nino ma igeno ni dhi chako chwe pacho ka e thuolo matin ne dweche 2 mabiro. Kaka achiel kuom yore mag keto ikruok, bad migawo mar arita ma iye opedho counties ma ok tin ne 18 ma dipo ka dhi yudo pek e kindeno, kendo yango ni sirikal ochako timo ikruok mar chiwo sir madwarore. E gwenge ma Nyanza, duol matimo ikruok mar kedo kod midhiero matucho pacho ka National Disaster Operations Center oyango Kisumu, Busia, Siaya, Homa Bay kod Migori kaka counties mokete nyong'ong' ahinya e bedo kod oula mapek, ruombruok mar lowo, tuoche matucho e kinde ma midhiero mar dar mar oganda mojot e kuonde pap bende iketo. E gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi, counties ma Tana River, Kilifi, Lamu, Mombasa kod Kwale gin counties ma igeno ni dhi bedo kod oula mapek, apaka mager kod kethruok mar ute kod yore wuoth. Midhiero ma kama bende igeno ni dhi kelo dar mar jodak ma kadho wadh Nam Chumbi kaluwore kod oula mapek. E hoho mar Okak, counties moting'o Turkana, Baringo, West Pokot kod Narok bende nyalo bedo kod oro moriyo, oula maywero puothe kod apeyni, ruombruok mar lowo, tho mag jamni kod onge mar chiemo. E gwenge mag nyandwat mar wuok chieng' mar piny Kenya kata North Eastern, counties kaka Garissa, Wajir kod Mandera igeno mar bedo kod oro, onge mar pi, tho mar jamni, onge mar kuonde kwath kod onge mar chiemo. Kaluwore kod lipot mar jokor kor lwasi, koth nyalo bedo pacho kae pek mohewo mapile chakre dwe mar 10 e atamalo 81, kendo midhiero mare dhi bedo mapek gi atamalo 97 nyaka e higa manyien. Counties moyange kaka mago madhi bedo kod midhiero mapek, sirikal oyango ketonegi kony e ong'ala manyime kaluwore kod pek ma midhiero ma kaunti ka kaunti dhi bedogo e kinde ma nonro pod dhi nyime mar rango kor lwasi e counties mamoko ma dipo ka obedo kod lokruok mar kor lwasi e kinde ma piny Kenya timo ikruok ne kodh El Nino e higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.